Wadhi Mombasa, oganda ma Kware County ma Mombasa ne oyuoro e nyasi mar piem mar tuk adhong' midendo ni Pwani Boxing Festival mane otimore e alap ma Mama Ngina Waterfront, Mombasa. Kaka jafwambo mar Mombasa leronwa jotugo kaachiel kod jotaa chenrono medo kwayo piny owacho mondo mi oket maino e jiwo tugono ma gikoni pok oketie maino kaka tuke mamoko ahinya kaka adhula. George Aoko miyowa ler. Miche kod miche mag jodak Mombasa ne jochopo kar rombgi e alap ma Mama Ngina Waterfront e piem mar tuk adhong' midendo ni Pwani Boxing Festival mane obagi kod Juma Mashuhuri kod Mzee Mwinyi. Kae, rowere ne onyiso lony margi kuma ngum ne chwerie ka koth. E piem mar nyiri midendo ni flyweight, Veronica Mbithe mawuok Likoni ne obedo jaloch bang' diemo Dibora mawuok Kisauni, ka Francis Oduor mawuok Nyali kod Vincent Ochieng' mawuok Changamwe ne bende jobedo joloch e piem mar lightweight. To e piem mar middleweight, Adam Makau ne oneno mudho bang' jatugo Sunday mawuok e od bura ma Mvita chwade knock out. Jotaa chenro mag tukego ne onyiso mor kaluwore gi oganda makwar mane joyuoro. Kwa nini tunafanya hii festival? Tunataka serikali kuu na serikali ya kaunti hii yetu ya Mombasa na kaunti zote zenye ziko katika hii pwani ukumbatie huu mchezo na mikono yote miwili, ili tuweze kuenua hawa vijana na hawa vijana waweze kupata natija katika talenti hizi zao. Nafikiri tunaweza kushuhudia sisi wenyewe jinsi umati ulivyoweza kujitokeza kwa wingi kwa upenzi wa mchezo huu. Hii inamaanisha wazi kwamba mchezo huu japokuwa uko chini, lakini una mashabiki wengi ambao wanaweza kuupenda. Kata kamano ne gikoni midhieche to pod nitiere. In fact, tulipoanza hiyo initiative ya ndondi mashinani, vijana wengi sana wame embrace boxing na wametaka sana. Magym saizi zimeflock, watu wamejaa wanataka kutrain boxing. So ile kitu tunaomba sana kama wafadhili wanaweza come in, at least wakuja watusaidie in terms of vifaa. Na kitu ingine pia tuna lack as Mombasa County ni exposure. Boxer akichezea hapa Mombasa peke yake hawezi kuwa mzuri. At least atoke nje aende acheze na wengine. Watu wana train, tunafanya selection, tunabakia. Zile kaunti zingine wanaendelea na michezo. Sasa hiyo inaturudisha nyuma. Lakini leo nimeona ngumi iko Mombasa. Sasa tunaomba wafadhili watushike, gavana atushike, Mombasa pia ainue. Kama hii kalenda ambayo itakuja, angalau pia mwaka huu tuende ligi zote. Kwayo margi ne en yudo sir kuom joket mwandu kaachiel kod tend counties ma pacho ka. Ukiangalia hawa vijana, ukiangalia background zao, wametoka katika maisha duni sana. Leo hii kukiwa na event, let's say in Kisumu ama in Nairobi, wanapata shida sana kwenda kule na kujitolea pesa zao kufanya transport ili wa attend michezo mengine kutoka maeneo mengine ambayo yako nje ya pwani. So financial capacity is an issue. They need support. Tunaomba mashirika na washikadau wengine waweze kujitokeza ili waweze kuja kusupport huu mchezo. Alafu pia mtuangalie pia sisi ma officials. Hiyo pia tuna changamoto zetu. Kama kusafiri tukienda nationals game. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Awuoro kaka dhong' nowuotho e gwenge ma Mombasa en fuong'ruok ne nyamrero ma